Entarika parko dario dwe mar apar higa mar 2025 nyakora magojon kamoro moro ma intiere arwakie chenro ni mar migago kabro kelo ni weche maoide mesowa mag weche manyien odiochieng' ni ma kawuono to mokwongo magi e weche momiyo pek. There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation, and we are hopeful that today we will be successful. Chenro okasi mar manyo ji adek manyonimo e nama Taro, Mombasa. Jokanyo mag Kenya Kwanza olombo Kalonzo Musyoka mondo luli ng'any mar Gideon Moi kendo riwre gi William Ruto. Joma kwelo gen ma jomo ng'ere ma e gwenka moko a oko gitudre gi nyithindo maka koro ge kwalo mag recently poko ka juma chiel nyaka kwal mamoni laki mwalo ka piny e dhowath mabao e iseme ywagoro chruok arita kaluwore kod mahundu mamedore e dhowadhno. Machiegni inyalo tudri kodwa e namba mar 3:600 ka bende wantiere achiel kachiel kokalo e mbui marwa mar Facebook ka achiel kod YouTube. Machiegni nyinga en James Opondo. Menyo mar ji adek manyocha olal e Nam Chumbi odonjo e odiochieng' mar adek kendo koro nitiere kembe mopogore monywako e menyo no. Nitiere yedhi 13 kod jolony mahao 200 ma osegol mondo otim menyo ni. Ji adek gi nyocha owito ngimagi tich abich bang' yie mane gidho mane oting'o jopiem 22 nimo e kinde nyasi mar East Africa Ocean Festival. Ji 19 e yieni ne oresi ka adek to pod olal nyaka kawuono. Anyuola mar ji mane olal gi koro ywak kendo penjo rang'eny mar arita mane oketi motelo ne tuke makamae ka yie bende noyiene mondo dhi e Nam Chumbi. To jomenyo kata kamano to wacho ni pod gin gi yie ni ringrego gibro yudo. Ako wapi? There is a total of 13 boats in the operation with a total of 222 personnel, divers and support staff that are involved in this operation, and we are hopeful that today we will be successful. What we are asking of the members of the public, the affected family and all the residents of Mombasa is to stay calm, because this operation is a delicate operation. And if we do not cooperate with each other, then the operation becomes difficult. Moko kuom jochung' e duond od bura mar Kenya Kwanza koro sundo jogo maketo sirkal tesre mondo osum rieko mowuok kuom jatend duond buch KANU Gideon Moi mariwore kod jatend piny Kenya William Ruto ni mar kanyakla e pacho ka biro kelo dongruok. Kane giloso e nyasi e gweng' ma Mochogio jochung' od bura ma Baringo South Charles Kamuren kod Woman Rep Florence Jemtai owacho ni siasa ma Kenya osechopo e okang' mar kwe gino manyalo miyo Ruto thuolo mar nuoyo lwete kaka jatend piny Kenya yiero maduong' ma higa 2027. Kana Matiang'i nje wa Malwa na wale wengine wote, Kenya hii saa hii tunataka maendeleo na raia wanataka maendeleo. Hata na nyinyi mnakaribishwa mkuje na chama zenu, tuungane pamoja na Kenya Kwanza, Kenya isonge mbele. Na kwa miaka zaidi ya 20 Gideon Moi pamoja na William Ruto hawajawahi onana macho kwa macho, na hawa ni vijana ya mzee mmoja anaitwa Mzee Moi. Sisi kama jamii ya Kalenjin tunasema ni mwanzo mpya kwa viongozi hao wawili, wakae chini wafanye kazi. Ekino jatend piny Kenya William Ruto nyiso yie mare ni Kenya biro bedo e ong'ala mamalo
mar dongruok kendo donjo e kinde pinje ma osedongore kata first world status higa mar 2055 konyiso yore ma tende osekawo neno ni lokruok obedo e pacho ka oloso e kind alama e kanisa mar Ziwani AIC. Owacho ni limbe mare ne jotelo duto e pacho ka en mondo oneni kwe obedo kendo en kaka keto kanga ne dongruok ma pacho ka. Want to move this country from a third world country to a first world country in the next 30 years by 2055. Na mimi naomba wa Kenya, najua mambo yakisemwa kama vile nimesema, tuko na Thomas wengi, tuko na manabii wengi wa uongo. Wakati tulisema tutajenga manyumba, walisema haiwezekani. Walisema wakati tulisema tutakuwa universal health coverage, walisema haiwezekani. I have had a conversation with our former Prime Minister Raila Odinga on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged my brother, former President Uhuru Kenyatta, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. I have engaged many, including Gideon Moi recently, on how we are going to move this country from a third world country to a first world country. And I will continue to engage all the leaders. Piny owacho ya kambi manyien mabiro loso angolo mag jotuo mag wang' e kar tiegruok ma Kenya Institute of Special Education kata KISE. Kambini mabiro loso angolo manyien kendo bende loso ma okethre biro chiwo thieth e nengo ma ogonyore ma opogore kod ma itimo gi ute thieth mamoko. Nyasi mane oyuorie kod Dr. Monica Bitok ma en jalony e thieth mar wang' e migawo mar thieth oyangore ni thieth makama ibiro ketio para manyime ne ji man kod ng'ol ma opogore kaluwore ni ma kar tiegruok mar ji manigi ng'ol. They will be made here and they will also be repaired from this point. Oslo have made the glasses they are able to negotiate with those ones who manufacture some of these gadgets, and therefore the cost will be very friendly. In fact, I was trying to look at it, it is almost a tenth of what the market price. WHO is called WHO Specs. One side, Eslo Luxottica Foundation, is a collaborating partner, and one of the pillars with the WHO is costs, because spectacles, low vision devices, they are quite costly, and we are working closely with the Ministry of Health, with partners like KISE, with WHO and other partners to make sure that cost to spectacles is very affordable. Lipodno los gi Judith Omondi, wacho ne jok marwako angolo mago jok matuo. Ka wadhi nyime ni jodak e dho wath mabao e kar chung' od bura Maseme koro onyiso luoro e wi medruok mar jomahundu ma osebedo ka monjogi ahinya to e kuondegi mag ohala. Kaluwore gi jakom mar dho wath mabao Pamela Kinyi, jomahundugo gin jodak makanyo mani kod tudruok kod jomahundu mawuok oko mar Seme mamiyo bedo negi matek mar yudo mwandugi ma okwal. Jodak mabaogo koro chwalo ywak ne sirikal moloyo to tend arita ma Seme ka giwacho ni obila mani alworano ok tim tijgi e yo makare. Kendo joma kwelo gin ma joma ong'ere ma e gweng' ka moko a oko. Gitudre gi nyithindo maka. Koro gikwalo magara recently pok okawo juma achiel nyocha ka kwal mamoni Lucky Mwalo ka. Mane walawo jokwego sa abiro tieno ma giringo to gik moko ne giweyo ma yudo moko mane giweyo. Joma kwelo ka gin jok ma wan go ka. Nikech onge ng'ama nyalo a from nowhere mong'e kaka iloro dhodi gi seche miwuoke. Gin gi tudruok. Otudre gi ng'ama ni mabor koro kwalo kae to terone to ng'ano manyo chiro. Kaka koro mashinda manolal no kwale ka gi ng'ama wan go ka to tere manyo chiro kocha. Koro ing'eni bich kaka en bich maduong' ko kwale ka motere kocha to nyalo yudo joma nyalo nyiepo kono maber. Adwa temo kwayo county government omiwa boat security. Walak boat of security ma samoro accident moro timore nam. Kaka wachop kuro mapiyo tamoa nikech yiedhi ma wanyalo the rescues go problem go bedo maonge.
Koro wakwayo kaka jobao mondo wakonyre gi konywa gi boat security nyalo dhi konyowa e weche mag accident mag nam. Moko kuom obila mawuok Machakos, Kitui, Makueni kod Kajiado nochokore e boma ma Machakos alam mar chiwo erokamano, alama mane okelo kanyakla obila kod anyuola mekgi kane oloso e kar lamono mar Our Lady of Lourdes Cathedral. Komanda mar obila e kaunti ma Machakos, Monica Kimani, olero ni lamo makamagi konyo e duoko paro piny kendo en yor chiwo luor ne jowetegi ma osewito ngimagi e tich. Jalup gavana ma kaunti no Francis Mwangangi bende okwayo sirikal ma pachoka mondo oket lokruok tije obila kendo keto negi yot e yudo kaachiel kod anyuola margi e yudo nonro kod kony mar neno ni pachgi ok chandre. Give to the most vulnerable and the most needy cases in the society. Kwa hivyo baada ya hapa tutaenda kwa shule kadha wa kadha za watoto yatima na hata nyumba za wazee. Tutawapelekea kidogo ambacho tumeweza kucontribute sisi pamoja na familia zetu. When it comes to reforms, we used to see new vehicles every now and then. We used to see more training of our officers. We are never seeing that under Kenya Kwanza. Or have they eaten the money the way they have eaten everywhere else? I think it is very important they have mercy on our armed services. Why am I saying this? You cannot talk of investment without talking of the security. You cannot talk about a county or a country without proper the security of the country. So we need to equip them. It is very important. Jatend migao mar somo Julius Migos Ogamba ojiwo rawere mondo odonji e kuonde tiegruok mag tije lwedo ma ong'ere kaka Technical and Vocational Education and Training kata TVET mondo giyud lony ma opogore koloso e kinde tuke mar Nyanza Lake Region mane obagi kar tiegruok ma Siala e sub-county mar Rongo. Migos Sokoni gwenge mag Nyanza mantiere kod kuonde tiegruok gi kata TVET 36 nitiere kod nyalo mar rwako jopuonjre 500,000 kata kamano nyaka sani gintiere mana kod jopuonjre maromo 100,000. Yango ni piny owacho e bwo jatend piny Kenya William Ruto dhi nyime kod keto kenge mar jiwo somo e kuonde tiegruok gi ahinya kokalo e nyiewo masinde manyasani madhi konyo e bero tiegruok e kuonde tiegruok duto e piny Kenya. As 36 TVET institutions with a combined enrollment of about 100,000 trainees, but with a potential capacity of over 500,000 trainees. This reflects the vast opportunity available to expand access to technical education and empower more young Kenyans with employable skills. As a ministry, we remain committed to strengthening the TVET sector as a key pillar of Kenya's economic transformation agenda under the leadership of His Excellency the President, Dr. William Samoei Ruto. The government continues to invest in equipping TVET institutions with modern training tools and facilities that will ensure that our trainees gain industry-relevant hands-on skills. Nyo kora mgojongi kanyi makao yue mara monkwangu. Akwa ni kikidi mabor nikecha ote umauworo kai duto. Abira somo kapokuwa tieko chindu ni mara megago. Royal Mabati Factory Limited kelo ni fuongruok e nengo. Deca Roofing Tiles achiel kuom ceiling 100 kod steel trusses kuom ceiling 255 mita. Wakelo ni mwandu kamora ma intiere nono maonge chudo. Gochno sani namba 0722 632 833 kata ket order e www.royalmabati.com. Kansa mar thuno en achiel kuom tuoche mang'eny mokalo pachoka a. Ka ji mohewo 7,200 iyudo kod kansa ni higa ka higa. Ka ji manyalo romo 4,000 wito ngimagi kokalo kuom kansa ni mar thuno e higa. Kapo nono ni fwenyo lokruok mora e thundeni, to tem matek mondo mi ine laktar. Nikech kofwenye chon tinyalo thiedhe. Oteni ikelonwa kod Royal Media Services. Royal Media Services, we care.
gi lawe, matiende ni gimarach ijwang'o ajwang'a nikech onge berne kata matin. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Machigni kendo, Senator Makericho Aaron Cheriot kod Governor Makuno Dr. Eric Mutai okwedo yo ma Kenya Tea Development Agency kata KTDA tiyogo e pogo omenda ne jopur chai ma ugwe kod imbo ma Rift Valley. Jotelogo okwedo wach KTDA mar ni chai ma wuok imbo mar Kenya nengone ni piny ka gijiwo mondo ochiw chudo marom. Bende gimedo ni weche makamago nyalo goyo chuny jopur kendo duoko chien ochumi ma pacho ka ma mise mare maduong' en pur koting'o pur chai. It will be too much to ask that we set in the budget some fund ya kusaidia wakulima wa chai, ile ambayo tulikuwa tumeahidi katika kampeni yetu ilikuwa inaitwa guaranteed minimum return. Yani kuhakikisha mkulima wa chai wakati bei imeenda chini asiumie kama vile ameumia wakati huu. I want to register our pain on behalf of the farmers. The economy of this county is fed by tea. When tea collapses, children won't go to school. When the tea industry in Kericho collapses, the parents cannot even pay share. What happened in Bonazas was terrible, and we want to call upon reformation on the KDDA marketing agency. Ka wadhi nyime en higa mana 2022 jatend piny Kenya William Ruto nodonjo telo gi singo maduong' lokruok ne jo Kenya ma kawaida. Kindeno piem ne nie kind Dynasties kod Hustler. Kata kamano tok higni 3 kende futo mar yamb siasa koro lokre. Jomane Ruto obechonegi ni noyudo telo nikech nying wuonegi ka moting'o Raila Odinga, Uhuru Kenyatta kod Gideon Moi ema sani jatend piny chiemogo e mesa achiel. Penjo koro bedo ni jatend piny mane Hustler koro ojwang'o jowetene kendo winjo weg jomanego. Lipota marwa Simfros Okinda nononwa wachnima e yor matut. Ne en jal manowuok oko kaka jadhier manoluor kod nyithi kingi. Jaus gwen gi tong' mane ochung' kin nyithi ruodhi. William Ruto noketo picha maler ni lweny ne nie kin Dynasties kod Hustlers mapachoka. Kampen mar Ruto higa mar 2022 nomwomo i piny ka mach momako bungu. Ruto nokome kod rowere mane ni kod achiedh nade mathoth kamoting'o ich wang' ochumi marach. Jomoko manobede wi thoth jo Kenya mochan gi singo mar ketho ng'iyo machon. Kata kamano, higa mar 2024 singo no nokethi. Rowere mag Gen Z manokonyo Ruto yudo telo e lwet nyithi kingi nobago ng'anyo mar tipo mar kwedo telo marach. Kane lieto sase, Ruto noloko ng'weye kendo dok ir osiepne machon Raila Odinga. Odinga en achiel kuom jotelo ma wuonegi noyudo mwandu Kenya e thuolo mokalo.
Jal Maruto nokedogo ahinya yiero mokalo bedo ni giduto ne gidwaro kom ker. Kawuono gimakore kapata gi dhot e tayo sirikand Kenya Kwanza. Semeni baya, semeni dynasty baya. Asra tawara. Kamano bende, Ruto nochako lidho modok e mesa mar twak kod osiepne machon manoduogo lokre jasike yiero mar 2022 Uhuru Kenyatta kendo bago twak mar tiyo kanyakla. Kapok gweno muonyo law, mane jumani, Ruto nyoromo gi wuo jatend piny machon Gideon Moi. Gima koro loro group mar jokanyo hie mag dynasties mapachoka. Mimi nimefurahi sana kufika Baringo, kufika hapa Kabarak na kuzungumza na nyinyi. Nyinyi mnajua hakuna mtu wako kwa uongozi katika Kenya hii ambaye hajapitia chama ya KANU. Si ndio? Mimi nikiwa moja yao. Si ndio? So tunataka tufaulu tukiwa pamoja. Kendo jibro ng'ise ni ok en mano principle, nikech kada en mano principle to stick mowacho ni ka dynasty manogorego chon to winjore ni ogore gi dynasty nyaka kawuono. To dynasty koro kogorego joge makoro luongo mondo bede komachiel. Ma keto Ruto kamanade kod hustlers manopadore kuome e higa mar 2022. Slogan masani en one term kata two term. Nyiso ni okwadhi ng'iyo philosophy mang'eny ahinya. To mane momiyo Kenya okosebedo driven. Siasa ma Kenya osebedo driven gi policy, gi agenda, gi philosophy. Obedo driven gi miluongo ni dhoudi to gi kuonde ma ji wuoke mamalo malo. Agwanda wacho ni Ruto ni kod thuolo manuo telo higa mar 2027 mana ka oketo lokruok e gik masani hinyo jopiny. Gima William Samoei Ruto nyaka tim mondo yude jok manyalo gone kura maber en ni SHA nyaka ti. SHA ok ti maber ahinya kendo jothurwa ka ywak ahinya. To mar ariyo en ni nyaka olos osiep gi jogo maparo ni noseringe. Mane mama mbogano, to mane ja ndudhi kata ja motorbike, to mane ng'at ma ja piny mondo ter gine ni malo. Nikech wigi ok bi wil ni ka nomigi gimiluongo ni hustler fund to koro ginyaka gichul. To kata ni gichulo, ka ok itiko chulo hustler fund to ibro nwang'ori ni koro kata shano nyaka ichul te to be nyaka ichul gowicha. Nyaka koro William Samoei Ruto beng'ini to taxes manokawo ji machalo na housing levy mikawo ei jok ng'ata matiye Kenya ka to nok gidwar ni mano bogol. Ka gigogol William Samoei Ruto nyalo nwang'o kura ma oselalo. Gima koro nyedhore lela en ni Ruto notiyo kod jochan mondo oidh orom gi jowetene manigo. Ka Kenya chorore machiegni gi yiero mar 2027, adiera en ni laini mapogo joma nigo kod joma ongego kore ka mudho mandiwa okwako ne chuth. Simfros Okinda, Ramogi TV. Kwan mine kod nyiri masani dhie kuonde timo orako midendo ni gym omedore to chutho e bombe mopogore pachoka. Okang' mikone gikawo mar gayo tuoche mabiro nikech ng'oyo mar del. Kaunti ma Mombasa, jafwambo marwa Georgia Oko ne otimo limbe e moko kuom kuonde timo orako kuma bende ne oyange ni kopogore gi gayo tuoche, moko kuomgi bende dhi mar loso dendgi ka giikore ne nyasi mopogore. En achiel kuom kuonde timo orako mantiere Bamburi, Mombasa. Kae ne ayudo ka Mikai Betty Sharon masani hao higni 59 ka odich timo orako. Opimona ni rito ngimane ka chied kod luoro mar chwalo tuo sickle cell anemia ne nyathine ema omiyo timo orako ringerembe. Kochakre 2008 no nyaka sani an pok adhi osiptal. Pok adhi osiptal. To kama pok adhi osiptal ni antie kod underlying condition, an carrier mar sickle cell anemia. To nyathina matin sani nigi higni 20. Nowe dhi osiptal sama ne chanjo mare orumo. Tuo mane onyore chiegni higni 20 mosekalo ema ne ojiwe mondo mi odonje orako ni mar ne okorwako wach bero mane laktar dwaro ni otimne. Mana dhi Coast General kai motimna MRI. Antie kod results. Monwang' ni choke matindo meng'eya gi ndie seche magi bulge. Koro nonyisa ni gima nyalo konya en mana ka oyang' gi bo nyalo konyora.
To e kar rieyo del machielo, ne ayudo ka Pauline Oginga ma en apisa e kaunti ma Mombasa bende odich katimo orako. Kae, en bende ne onyisa ni wach tuo ema ne orwake e gym. Oyudo ka ne achiamo lunch, ma madho soda, daero ga madho soda kok mang'ich. Bas agora piny. Kotero hospital kipimo skari to ne ni piny, which was unusual. Then daktari no okwayo manual blood pressure machine. Oyudo ka blood pressure na ni malo be. Koro nidwa keta yien mag pressure. Takwaye mondo miya 1 month. Then adonje gym. Giduto gipimona ni achiel kuom gigo magirango matut en chiemo magichamo. Noto an gi chak mamara manyiedho mapuoyo. Kanyo bende magole mo machiedogo. Koro kasepuoyo chak to agolo mo to chak tamadho. Ineno to katedi chai ni koro adwa madho chai. Jomoko wacho ni we chamo kuon. Jomoko wacho we chamo chapat. Koro ka we chamo chapat lor kambi. Koro I watch gima chamo at any given time. I need more energy gokinyi gi lunch time. Kechabo biro workout or workout in the morning. So I need more energy at that time. Duso del kod manyo figa malombo wang bende ginyisa ni en achiel kuom ajenda mamiyo moko kuom nyidendi dhi timo orako to chutho e kinde ma ihawo nyasi mopogore mag Disemba. Kaka koro sani wadhi e Disemba ni iboyudo ka ging'eny sana kech odwaro body modhiga e Disemba. Arus gi arus ineno itimo orako ineno. En joma nyiri ofwenyo ni gin maua nyaka rieny. Koro nyaka doye nyaka olepi. To mae kami doye emi olepi. Koro mondi inen maber nyaka itimo orako mondi gol boche dendi. Kata kamano, gikoni en gino madwaro thuolo kendo ka osedonje remo to onge kaka inyalo we. Most of the time I wind up the day kata chako the day kan tie gym. Dido kime kata decision moro paro mo gimoro rieko moro monego beni ng'ado. Ing'ado sami mwaka. Nitie gik moko ariyo makwaga Nyasaye ni koyie to kik omiya. Sa gi pesa madhi gi osiptal. Miel bende gikoni samoro giduso mar kweyo paro. No mi moral mar timo orako. To e utegi ne mine wetegi. Exercise ber. En gima konyo golo paro mang'eny. En gima konyo genyo tuoche mang'eny. En gima konyo miyo ng'ato bedo mayot. Wek bet kami betie. Bitimo orako, cham natural food. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Tim Kenya Harambee Stars biro manyo loche kinde mag biro rakore gi tim mar Ivory Coast chieng' tich ariyo e tuke mag manyo tiko tuke mag pinje mangima higa mar 2026. Harambee Stars nomole boma Abidjan ka gin gi ikruok mar yudo points adek duto tok loyo tim mar Burundi gol 1-0 e tukgi mane obag tich ang'wen mokalo. Kocha mar Harambee Stars Benny McCarthy onyiso geno mare mar loyo joloch tuke mag pinje Afrika. Ivory Coast Nyaka sani Kenya umako thuolo mar adek jong timbe e group F gi points 12 kinde ma jobag tugo ni Ivory Coast nitiere thuolo mokwongo gi points 23. Ivory Coast nigi ting' mar manyo points adek duto kaloch biro miyo gi thuolo mar ng'ado tiko mag tuke pinje mangima higa mar 2026 achiel kachiel. Nyakona Mogojon kanyo matiko go weche manyien chenro ni mar migago chieng' ni makawuono saa 1 gi saa 3 wa broduka kendo wami weche ma wayude meso mag weche manyien kae e pe mag tuke kata e piny mar Amerika boma ma Chicago ng'we mag kinda bro chakore saa 9:09 kika bai kata ko bai to ibro yude mana
Ramogi TV. Beri koro dichieng' makare. Nyinga en James Opondo.